Manotomga. Ndetunde, take a tunde tunde, tunde tunde, tunde tunde, manotomga. Ndetunde, ndunde tunde, take a tunde tunde, take a tunde tunde, dunde tunde, tunde tunde. Vijane maketuno, vijane manikore mano. Kare thumni noya chon, by the way. Kawuono ne wane conversation go tamo. Ilungo ne otamo wang mogo mokwongo. Adwana ka utholo ni endi monda mosi. Ilungo ne Omarinash. Chino jamone mbele. Chino mineno mbele emiyoko. Wan ka endi. Inyalo deno ni Omari. Da Kongo de nigi chake koreto podi chwaka sitirongi. LTN kaka pile. Ni makelo ni chendo ni endi. Ilungo ni The Truth Meta. Kauno kana wuyo go tam ilungo ni otamo wang mogo kachicha endo. Otamo wang mogo no wacho nango, by the way. Hello. Otamo wang mogo. Ba. Chal nade Nash? Alengo mera nyakutim launching bwana Ibola ma Ori Alero makumiel ga milo gesa mili LTN ter nade like LTN wapush go babu. Mana un kono. Okrasha nyato tumbe wago sichopo kono. Ba wan thumbe Nairobi koni okipeny ne thumbe ochopo. Gichako ge koni kech kata golo dongu golo ge koni. Kwani dongu studio dongu ni ma koni. Ichaki penje ni thumbe ochopo koni. Koso koni tema thumbe ya ikabiro Kisumu. Promotion duty maber ndi. To ndire nyathi mono kaka bisera dokode. Ngawa, ingeni ji ng'eny mok inya penja ni nyathi moro be ni kaya unless ni kona. Iluongo ni Chris Nyakwaja thum. Oja sene akado. Chris Nyakwaja thum to siepna. Ang'e. Anonge upcoming moko siepna. Downgoing gima moko kwa winjire go. Downgoing tiene nang. Madok piny. Madok piny mamoko yuare koda, but upcoming tetu siepena. Mana masungore matin moseneno no yae upcoming maybe more emok winjire koda. Ano ok ni ok winjira koda. Gine mok giwinjire koda. To tomorrow no go 10 months ago. Thumno rach pek adua. Iluonge ni. Iluongo thumno ni. Iluongo ni Nyaimbo. No go 10 months. 10 months ago, thumno se trend koni adua. Chris Nyakwar jatho mwamanya ne YouTube. Osekete YouTube. Iket na climax na kan. Climax na kan. Dorito loyo. Climax. Dong mano Nyaimbo koro aket climax. Chorna climax. Climax. Chorna climax. Tunde.
kanyo kore kuma niga. Oh. Iluonge ne Chris Nyakwaja thum Adori Nyaimbo. Adori no. Climax ne emada na winji nikech climax ne momako kon. Dongo korach. Otamo imbe yola. Ikoni Adori Ndetu. Adori Ndetu. Dongo korach ahinya kuso. En sawa, iluongo ni Chris Nyakwaja thum. Chris Nyakwaja thum. Ma kare koro ninga manye mondo miye follow promotion ang ni o. Mare na en 10 months ago. Oh, anene kaka in fact nobedo uploaded 10 months ago gi Dongo gole gi video. En gi video. Chris Nyakwaja thum Dori Nyaimbo official video. Official video. Ikoni in climax na ni manegi. An climax ne manega wood ma. Tunde. Okiliga winj thum yawa. Okiliga winj thum. Ale. Adwok riko chien. Tunde. Kanyo. Chris Nyakwaja thum. Chris Nyakwaja thum. Ero loko. City Studio. Baogole kasa uteromba. Ogole kasa uteromba. Ai. Otamo ang mogo. Ikoni Chris be promote to. Chris be promote ya to do ya sema Kisumu County. Donge kora dhi promote. But we ndene meten mani poko winjore Dori Nyaimbo. Awinjo ka 10 months ago. En ka 10 months ago by the way. Kawuono dhi kete LTN. Gajo. Sasa ero kamano nash. Onge problem ba. Mosna manganga. Mosna manganga. Kona manganga ne a. Omanya Tommy. Omanya Tommy omosi. Weche mang'eny gwa. Weche mang'eny wan wamialo somina. Otamo ang mogo. Ng'amodiliwe mwete mwamielo. Tumialo bedo mari lakini kaki liwe ok glim. Onyalo bedo mari lakini nigole mandhem jopiny ok dwa. Jopiny ok dwa koro weche mang'eny. Weche mang'eny. Nyathi ka nyathi tuge dhori gi wachamo disem. Onge problem jatenda ma pod mana LTN luo trending nation kaka pile. Babero kama. Yes, mano tamo wang' mogo. Iwinjo kowacho kae chendo ni en mokwongo pako ni wa promote upcoming artists. Kabisa. To gimokwaye di achiel ni wa promote ne Chris Nyakwaja thum. Iluongo ni Chris Nyakwaja thum. Chris Nyakwaja thum kacha chendo according to wer motamo wang' mogo wacho ni endi iluongo ni Dorina. Adori en thum monogol 10 months ago gi video. Otamo wacho ni en kuma koro nege kar girene no endo. Kar iluongo ni kar yawa dabedi jathum yawa kumoguro iluongo ni kar guro crescendo. In music we talk of crescendo, which is at the peak.
en pik. Ndetunde nyajodongo ndetunde kadunda ndetunde kadutunde tunde. Iwinjo. Ineno ka endo ka Chris Nyakoja Thombe nochwade Ndetunde, kasto wan gi Jakadala wi ochwade. An according to me aneno ni ati ma kore the entertainment mwadwaro. Ineno like part moro nyalo chalore, part moro, and then things just run smoothly without any commotion, because all in all what we need is entertainment. Yeah, entertainment. Nikech kata kwaduogo kuom MCs iyudo ka Omarigo podi Ogena podi Jaluo iluongo ni Jaluo number 1 Pengle podi. Ogena ok ng'ad pesa neno Omari tiyo gi podi. Ng'ato gine ni manyiso ni ng'acha dhi mbele gi lainde, ng'ane dhi mbele gi lainde, but it is the same thing, but we keep on. So ok onego bed ni ati waketo commotion, please. It is all about entertainment. Koro ka en about entertainment, onego bed ni wa concentrate a part ma entertain. No, let us not measure on mine and mine on measure on my side. Let us not measure on mine and mine on measure. Let us make it entertainment. Entertainment. Let us entertain ourselves, please. Let us entertain ourselves. Maigi mayuago a low industry. This is the only thing that I'm crying for. Kendo ka cry katani ng'ato chula. What I need is to see things running smoothly. Iwinjo. Though mani kuru ng'ato biro kawe kaka kawe. But gima ber ni kawe kaka kawe to kipidha awacho gimane mawacho moningo bed ni ing'eyo ni ok oningo bed ni wameja on mine to gik ma meja te mine to gik ma mine te meja. The question is, do that thing entertain you? Yes. Why worry? Is it entertaining you? No. Why worry? Dhie gik ma entertain. Yeah. Wawe uru keto jothum gi pressure. Waketo wasani gi pressure. No. Be gik matimo mori. Kapok iwacho na kawe, okay, ago podi e stage. Be podi nano mori? No, kumori. Why worry? Be nitie ng'a mori kumoro? To dhi. Podi nano mori? Yes. Why worry? Enjoy. And that's how we go. Yeah, that's how we do. Tell me how people sleep. Tell me how people sleep. There's some things that we can't, that we can't say that we have to be innovative. How do people sleep? How do people sleep? No chak nind kamano 1880. Ndalo Yesu. Na Yesu nindo joote nindo tero joote nindo nango. How many people have claimed ni no generation masane nindo kaka nwanendo? Ang'o miyo unendo kaka nwanendo? Gik mwanende kore mabedo modified, but the way mwanendo the same. Hey, jine wuotho nango. Leave alone. Okay, people have been evolving, right? Kapod one Dryopithecus africanus mwakoro wachope Homo sapiens sapien. No, kwachako gi Homo erectus. Let us pick it from Homo erectus. Jago monokuongo chunga gi tiende. Dak be koro ng'ato se evolve wacho ni bas koro wan kuma koro wachope ni. Nikech gini koro wadwa tere next level. Wawuoth gi tiende achiel. Kasto mondo wawene the next generation ofu. Wanyalo mana fuyo gi ndege. But kakuru gik ne one in person. Wawuotho gi tiendwa. It means ni nitiere gik moko mane the way manyaka timego. Iwinjo?
Mane the way manyaka timego. Koro iwacho ni gino osetimnwa nyoro, moro otimnwa nyocha, nawinjo ka ng'ane time. How many people have complaining ng'ane next bika iwuotho kaka wuotho? Ang' napadi ang'o miwuotho kaka wuotho? Mane kaka nyaka time. Get it? Yeah. So let us learn ni nitie gik moko manyaka tim mana kamano. However way ni wawacho ni we should I don't know do what nyaka time mana kamano. Yeah. Iluongo no mari nice chieno jamani mbele, chien mineno mbele emiyoko. Warom kendo next time iluongo ni RTN Luo Trending Nation.